geno mathoth kalore kod campaign mosetim e pinje mag Afrika. Eric Owenga chakona chenro mar Amany Piny gi ripodno e yo machal kod mae. Afrika iweze kuinuka. E karo ma Bomas of Kenya, alama kende ni migosi Raila Amolo Odinga ne obagi. Wakeni mag duond bura mar ODM ahinya to mawuok e county no ma Nairobi noketo lamo mar hayo maber. Baba ni wenu. Kisemekana baba ni wa wapi? Hii Kenya baba ni wa Nairobi kwanza. Na ndio hivyo mumeamua kama kina mama wa Nairobi wa chama kikubwa zaidi, chama cha ODM, kumwombea baba kabla ang'atuke aende Africa Union hii Saturday achaguliwe kama mwenyekiti wa Africa Union Commission. Mungu amekupangia kitu kubwa zaidi. Sisi tuko hapa tunakuombea. Tushakuombea na tutaendelea kukuombea ili upate ile nafasi ya kuchukua Afrika. Saa hii Afrika iko na shida nyingi sana. Lemo kikrum kawuono. Wadhi nyime gilemo ne baba nikech gima kiny wakia. Twala moni kaka mine. Ni Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyasaye maonge akwede. Nyasaye kuo chop gi baba mabeto mi eloch mar pinyni. Dudolo no kawo thuolo mar pedho Odinga lwet Jehova kendo ne gimiye gi lweny mag Jokristo kama oting'o muma kod luth. Ka bende ne gipidho joma ne oyuoro chiemb chuny. Mano en ludh loch. Mano mi Musa. Ok inyal dhi e kedo ka onge luth michwadogo jasigu. Nyasaye mondo rit choke Amolo. Nyasaye mondo rit choke Ida. Nyasaye mondo rit choke Amolo. Mana kaka nogwedho Abraham digni 80. Amolo bende ogwedhi mondo lochne orit pinje jorotenge. Mondo wach Timeo ochopie wang'e. Ogwedhi ndalo duto higni gi higni. E thuolo mane omiye mar twak kod jogo mane nitie nyasi no, Odinga nolero ni mana kaka jadwar to en kod geno ni odhi nego lee. Naenda kwenye kinyang'anyiro sio? Sivyo? Mimi nina hakika tutakienda pale kwa Mungu, kiongozi ya Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Tukishinda tumefaulu. Tukishindwa tumefaulu. Sawa sawa. ODM. Sisi ambaye tumebaki hapa, kazi yetu ni kuombea mazuri, Mungu amsaidie apate hiyo kiti ambaye anataka. Na akitaka si yake binafsi na bibi yake mimi, lakini ni ya Afrika nzima. Odinga gino ni biro wuok e pacho kae machiegni ka ochomo piny mar Ethiopia kama yiero no biro timore e giko mar jumani. Odinga en achiel kuom ji adek malaro komno matendruok mar pinje Afrika mar AUC. Seche moro ndalo abich kende to migosi Odinga ng'eyo kore ka bende obiro jakom mar AUC kata oyo. Migosi Odinga otiyo kod thuolo ni makoni apisas madito mag duond bura mar ODM none ni duond bura ni odhi nyime kod tiyo tije mar keto piny owacho tesre maonge mini kana matin. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi County. Jalar kom mar commission mar